Machiegni janeno marwa geno ni bedo godiochieng' makare kaka wuono antie Nyawita Bondo. Adwa dhi romo gi japur man gi lony korka pith mar cassava kiero gi dhongere, inyaluonge no muogo, inyaluongo ni mariewa, to mana kaluwore gi gwenge ma ini wuon iaye. Omiyo yena mondo akaw thuolo marwa kie chenrowa mar jumani. Ka bende adwa romo gi japur miluongo ni Charles Randa. Madhi nyisowa ber ma eno wuon oseyudo, ang'o momiyo eno wuon odonje pith mar cassava kata kiero muogo kata kiero mariewa. Luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Ber? Idhi nade? Adhi maber. Anene dich. Wane puodho kawuono. Iloso no alot. Gik moko mwandu ingo kama ng'eny kabisa. An gik mang'eny kabisa. Kata king'iyo chien kure no ka gik moko beyo mang'eny. Wadhi kuma puodho nitie. Omuogo nigi koni. Inyanyisa makoni obedo nang'o? Makoni mama koro marumo. Makoro en odong' ndalo matis to wagole. Koro sama pok igole mondo iwe kodhi ni obedi. Koro kinyal kawo kodhi muogo kok kanore. Ipidhe kamoro mondo isto kodhi no kik olal. Manyiso ni mae osebedo puodho kinde marom nade? Masani dhi gi higa. Higa? Kichame chamo. Koro lure gi timing samoro bende in gara kidwa ni gole. Koro ka puodho duong' koro omiyo wadhi pole pole. To magi makoro ni koni. Magi to koro kani gi dweche 2. Magi dweche 2. Daher nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima ini wuon itimo. An gi nyinga iluonga ni Charles Randa. Awuok Siaya County, Bondo Sub County, Nyawita Sub Location. Ajapur. Apuro muogo, apuro nyanya, tapuro alot. Lakini gisama koro antie kando mane yo muogo. En ang'o mano mijing'o mondo ine ni donje pith mar mariewa kata omuogo? Muogo gimiyo napidhe, ne nitie lope kuon mana pidhe nyanya yudo ka teko lorumo. Koro kana temo nanyalo pidho muogo e lopegi, tayudo ka omuogo timo maber kendo toka golo muogo ka pidho kata alot ayudo ka alodno yudo ni oyudo fertilizer oduogo, yani lo duogo gi ndhadhu man malo. Emomiyo koro nachako pidho muogo. Koro kama neno ka wik taketo muogo, kama keto ka wik taketo muogo. To muogo timo maber e lo machal nade? Muogo lo moko timo maber en lo marateng'. To lope moko geto muogo timo te. Lore mna gi kake pidhe. To gi lore gi sani koro variety bendo biro mopogore opogore. Moko nitie mag hybrid. Koro yudo kikawo hybrid midhi keto kamoro to ka otima maber. Kendo en piyo piyo. Toka uthuolo marom nade puodho kama ka onyag maber minya use chiro? Nitie mar hybrid ma bang' dweche 6 to in ng'ama chiemo. To moko gi yudo kata ka moko dhi dweche 7 dweche 8. Sando koro lure gi kodwa man kaeni. Ini wuone puodho ma wantie kae ipidho kidieny mane? Ana pidho lokol mar kwa ng'ato kodhi to miya kodhi adhi aneno ka berne omiyo omuogo na cham to kayudo ka mitra ng'isi ni konya gi kodhi to ng'isa ni ik puodho mondo ibi kae pidhi. Ere kaka un wegi wiko lo? Lo gi kaka koro samo wuoni en season mar pur. Koth pok ochako chwe. Lo ka bero ribe ni puro ka koth pok ochwe. Emirito godo koth. Nikech seche ma ipuro lo ka koth osechwe, lo bedo matek nikech kata kipure gi tinga to tinga pure to pod dogo nyone. Koro lo kipuro sani biweyo yweyo. Koro ka ng'ipidho gino to gino donga maber. Nitie kaka koro wan wainde ga ni kodhi rach. Wapuro lo to watinga dogo nyono dogo tekta matino dogo jewre. Koro lo sani ki prepare lo to mona gi sani kapok koth ochwe. To sama upidho muogo kata mariewa, utimo ne gi spacing kata nafas machal nade? Ano muogo atiyo gi fit. Nikech kaka lore gi kaka variety matiyo ga neno ga kogo kabisa, ogolo madongo. Koro seche ma miye fit na ayudo ni kaponi moro ni oriembo ka dok koni, moro ni oriembo ka dok koni. Tayudo ni at least en gi ogolo madongo. Nikech kipidhe machiegni kabisa to ogolo mathindo. Koro lore gi spacing kaka miye.
Manyiso ni migi fit kipimo gi fit ikaoga mita di kata centimeter. Atiyo ga fit achiel mondo atigi fit achiel nikech an apidhe kibiashara. Ok anyal chame te. Adwa ni ka sama ng'ato biro ng'ato yudo noduong'. Koro sama oduong' no eka yudo kata kaponi anyalo kete kata 50 kata 700. Koro lore ko biro kae puodho nikech obe pod odhi use. Ini wuon kaka japur isepidho kata isepuro mariewa kuom kinde marom nade? Senen kode gigni 4 mapidhi apidha. Ka nichako gi nafas kata puodho marom nade? Kana chako to ok nachako gi puodho maduong'. Nadhi akwa kodhi moko to napidho e along kuma natiye kuma napidhe e alot. Koro kanye mana yude variety no tachako pidhe. Koro gisani gisamo wuoni ji osekawo varieties no kuoma man chiegni koro kera onge kode. Adong kode matin. To kodhi golo kanye? Kodhi nakwayo ga kidhi kata kaka koro nadhi kuom jopur mamoko. Teme dhi yudo kotedo muogo to ngisi kata moro mokwongo kaka varieties man go ni. Nadhi kamoro to anyiewo muogo to kana dokta kwa kodhi to miya kodhi. Variety miwacho ni manyaluo, dongacho ni manyaluo. Manyaluo. Ema enokawo kinde marom nade mondo bed moikore? Obende hybrid aingemna gi dweche moko matin. En kare 8 kae to en sawa. Lakini gima sani gibarowago ni koth. Inyalo pidhe to delay kapok owuok piny ka koth lala ton. Tiyudo ka sani kaka koro ka chieng' rieny tiyudo ka dhi obaro kak. Lines odhi obare buche obare kama. Koro yudo ka roots mage go ng'adre koro kodong piyo. Lakini kipidhe gi koth mowuok ka piny gi koth ibiro yudo ka otimo dweche matin. To mogo timo maber kata otiyo gi pi marom nade? Pi korka pi. Omuogo korka pi to omuogo kodwa pi mang'eny. Omuogo kodwa pi mang'eny nikech kata kipidhe ibiro yudo ka kata sani oro rieny tiyudo ka en tiye to ka koth duogo manomol cha kendo en sawa. Kendo ka diere ma koth ng'eny omuogo mosebedo go muogo madongo makoro ichamo ka koth ng'eny to koro kethe. Oto odwaro mna ka chieng'. Koro shida ma wan go kendo ni ka chieng' ng'eny to koro kaka idogi gole bende shida. Chiro mar mariewa gi kinde ma wantie ni chal nade? Chiro mar omuogo ne onge chon to gi korka sani ma wawuoyeni chiro mar omuogo nitie nikech sani chiro mar omuogo waseyudo ni gwen iloso kode chiemb gwen, dhano chame, nitie joma nitie mok cham kaka kuon oduma. Odwaro omuogo gi bel okonya chamo lilo, oriwo omuogo gi bel. Koro yudo ka sani kata hotels madongo gi tiyo go omuogo. Omuogo kata sani kidhi e chiro bei mare ni malo kuma cham ma kawaida gi nitie. To en ber mane ma in iwuon kaka japur mar mariewa kata omuogo kata cassava gi dho ngere iseyudo chakre donje ohala ni? Ohala ni ober nikech omuogo onge yath mwagoye. En mana ni kisepidhe to gi maintain. Doyo bende nyalo doyo ka ng'eny en mana kata didek. Mano kihero omuoki no kabisa. To doyo en at least mana dere. Didek mana ka koriere. Koro mane momiyo waneno ni en chipo pogre gi varieties mamoko. Nikech varieties mamoko kata oduma biro keti gi doyo mang'eny to en gima dhi piyo. Omuogo kata kapo ni ero kata kadhi safari ni moro kipidhe inyalo duogo pod kidoye to in maintain en ana kare. Gin tuoche mage ma samoro in iwuon kaka japur isebedo kinene puodho kae to ere kaka isebedo ki ineno ni irito mondo kik tuo ni ochop ne muogo ni? Tuoche mar omuogo to pok wabedo go mang'eny nikech lore ni nere joma pidho omuogo pod tin. Koro tuoche mag omuogo pok oneno. Ing'eni gimoro ka ji pidho mang'eny tiyudo ka tuo wuok koni odok kocha. Koro gi samwa wuoyeni tuoche mag omuogo pod tin. Gin mana ni wan gi animals mag bungu matindo kama oting'o aidha gin mag interfere go omuogo. Lakini tuoche to pod sani pok wabiro kata ni ng'ena tuo ni omuogo podi. Kata samoro pok wadhi e nonro maber mar puonj mar tuoche manie omuogo. Gin ang'o ma ng'at ma samoro diher donje pith mar mariewa onego ng'i kapok odonje puodho mochako ni odwa chako pidho mariewa? Omuogo e pith mar omuogo nyaka ibed gi gima okwongo nyaka ing'e varieties mipidho. Kabila mar omuogo mane yato mar da pidho mane. Kik idhi adhiya ni dhi ka omuogo. Nitie joma opidho omuogo moko ma ichamo. Opidho omuogo mar mirego miloso go chiemb gwen, miloso go chiemb anguro. Koro kidhi pidho omuogo kaka ng'ama dwa chako pidho omuogo sani ng'i varieties michamo. Nikech omuogo moko nitie manego ji. To makech awinjo kiluongi ga ni okech akia. Mane manego ga ji? Nitie makech manego ji.
iluonge ni rating, jomoko luonge ni omuogo marateng. Kiwinjo ka ng'ato luongo variety to dhingisi ni ma omuogo marateng, matieni en ok chame. Koro sama ing'iye tiyudo ni en omuogo mok inyal chamo. Koro seche midhi kawo kodhi, gima ber gi koth omuogo sama idhi kawe tiyudo ka en koth omuogo mochung', gimochung' ming'e ng'ani mae to kata kapo ni idwaro timo tinyalo dhi ni sama jawuon omuogo kunyo omuogo tiyiero kodhi mokunyo mochamo. Ere kaka in iwuon kaka japur irito puodho ma kaeto bang'e ka ndaloni ochopo mar keyo tiyudo mwandu kata iyudo muogo maber? Lo ma wantie ni kaka sani koro ineno kata king'iyo batha kacha idhi neno muogo machon tomato manyien maintain kothani. Koro kocha abro puro. Koro sani kadhi puro kacha abro do ka en fertile okuot maber. Yani pi nyocha omodho ga modho. Ing'eno muogo kipidho to ikete maber lo koro kuodo lo. Ji wacho no kuodo ga lo. Nikech seche ma odongo cha to lo kuot kama to lo expand biro malo. Koro mane ma watimo sama wapuro muogo. To joma biro ng'iepo gibiro ga iri kae puodho koso in iwuon emitero mwandu ni e chiro? Gikawr ka korano katero muogo e chiro. Nitie jok matudrago makawo. Kaka sani kaka koro wan kawar ka wan gi liel. Joma nie liel sani opedo gimoro manitedo nyawo gere kasara. Sani gibiro kata kae to ginyiewo muogo. To gidhi gichwako ne ka gin gi bura moko mag liel. Koro sani tinde nyawo mag nyawo be wawe liel. Ji chamo muogo. Koro gibira bire puodho to wacho ni adwaro mar 150 mar 200. To johala mabondo bende biro. Koro ing'isi mana ni kawuono to antie. Molo ka chieng' ma koth ochwe kaka sani koro chieng' rieny, koth ochwe mokwongo. Gibiro goni simo gibiro nikech ging'e ni piny yom koro golo muogo yot. Ne ng'at ma diher donje pith kata puro ga omuogo ni, inya jiwo ng'ani nang'o? Anyalo jiwo ng'ani pur mar omuogo ber. Ji ne kiaga chon onge pesa lakini sani en gi pesa. Nikech joma chon ok cham ng'eny ji ok chamo muogo. Koro sani ajiwe ni kaponi onyalo pidho muogo kaka puothe moko nitie sani giywak ni kawo puothani ok chiegi karach okawo muogo kete to biro yudo yuto. Otema ing'eni japur dwaro gima otemo koro ka oselungre ne koro kodhi kata wan watemo koro ka sani wale donjo. Gin ber mage ma ng'ato nya yudo kochamo mariwa? Omuogo jomoko nitie wacho ni kichamo muogo in gi ngufu mang'eny. Kechi wacho ni kichamo muogo nitie joma nie miyo kichamo muogo to in gi ngufu mang'eny. Yani jomoko kudwa mkate gire ni kichamo mkate ti yot. Koro muogo to giwacho ni in gi ngufu titegno. Kata muogo nitie kata joma madho nyukal itedo go muogo. Nyukal onge moro amora manya biro maongo muogo. Koro nyukal be kimadho kata puodho kiti tionge gi tuoche mang'eny kata mag sukari gire ang'o gire go. Erokamano janeno marwa kuom kete chenro ma kawuono. Adwa ni wakaw dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoto miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tileu chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero.
nyako cha irachna e joka koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego Nyarko chia Ticha Beach ka Ticha Beach sachiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. To in iluonga ka ni jaber. An kodi ne wadwari warus. To kata kamano, you rejected me. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Machiegni janeno marwa wadwa donje kidieny mar ariyo ka bende pod wadwa puonjore ber ma bende omuogo kata mariewa kata kiero cassava gi dhongere kelo e dend dhano. Jaduong Charles, daher ng'eyo ka gisani kuma wantie ni gindalo mise bede pur. Bende se yudo kony koya e county government? Gi kony gi samo wuoni pok ayudo kony moro amora. Pok ayudo kony moro amora gi county government. Wachni ndalo oro, ere kuma ini wuoni yude pi? Gi korka omuogo kwagone ga pi. En gi siri ne moro ma diere ma oro rieny to olwaro leaves moko piny. Koseketo leaves piny, koro donge matin ma oywago do pi. To pi ne moyudo kako konyogo chiemo mapiny. En opogre ga lot giri. Alot gi ka chieng' oyudi to en koro wachni orum nikech pi ma wan go waonge. Koro en inya pidhe ka everywhere. Puothi moro amora mineno kata man mabor, kata joma nigi puothe mabor omuogo chal kaka yien. En inyalo pidhe kuro. Tidhi ga ti harvest mana kaka ing'ado ga yiendi cha. En odhi piyo molo yien. Aya, owachni ng'ato biro mong'iepo iri e puodho kae. Ere kaka en owuon ochuli? Gisani nwayudo ka joma chon ne kano ga pesa e ot. Gisani an aketo Equity Bank. An gi Equitel, an ga account kuro. Koro ka ng'ato nyiepo maonge pesa nikech sani ji digital, jomoko nitie mabiro to dwaro ni onge en gi pesa e simu to dwaro chuli. Koro no waneno ni iorni mana ng'ato pesa. Koro no oro direct, jomoko be koro direct to pesa no ang'o dhi reverse. Koro nwayudo ni koro Equity direct mamiye namba to oro direct ayudo message. Pesa na chani save. Kendo en kano pesa maber. Makata kidwa timo giri moro. Equitel be ka in go tinyalo chulo kata ng'ama otiyoni through sim. Ywa pesa e bank to duogo ni ichulo ng'ano direct. Koro mane kaka an sani atiyo. Kendo ayudo ka en lony maber malich. Ok iywari gi ng'ato. Kata ng'ato goya mana noneno ka use puo. To ok doyud kata pesa kuom. To samudoyo. Donge ndiko ga ji mang'eny puodho nikech ka puodho ni duong' dong nyaka kuchocho. Sama idoyo wandiko ji. Wapimo kaka keyo. Koro keyo wanyalo pimo ma die kaka wagoga ondama beach gi bor 30 mano 200 chon en 150. Pinyo bedo matek koro sani ok wadog kaka semi waneno kaka koro be next ma koro dhini wadhi dogi siling 300. Okay. Manyiso ni koro mae be dweche ariyo to mato nyaluo. Ma be mato nyaluo. To bro yombo en ko chaka vesting ma koro chako konye to wen wiwa maluku. Ma jate dhine no ka ochopo ka. To en oro maro machien.
Koro giwer gi dweche wach na riyo. Ok giwere mabor ahinya. Ok giwere mabor. Koro magie ni wacho ni type mar hybrid. Ma hybrid, ma oserumo. Koro gimo mineno ni chal kama. Tieni magi modong' e tiende, ose konyi alwora ka. Koro kodhi ichak igolo ma kaka nigolo ka. Koro no kodhi gi. Gimomiyo ne pod ok adwa golo magi. Nadwa napidh mondo ayud kodhi. Koro eka bro golo magi. The same thing kendo maka be ka bro golo. Eka pidho machielo. Kendo koro ok abed na onge kodhi. Ne ng'at ma osedonjo, ing'eni nitie jok moko ma bende kodonjo ni chako timo gimoro to chunygi tho. In iwuon iwacho ni isebedo kipidho mariewa kuom kinde mar higni 4. Ne ng'at ma samoro nosetemo to chunyo dhi mool. Inya miye mijing'o mane? Anyalo miye mijing'o ni kik chunye ol. Nochako to chien kucha chiro ne onge. To sani koro chiro kaka wadhiye kaka piny medo lokre. Gi sani piny koro lokre, ousre. Nikech kata king'iyo chien kucha nok wapidhga kata alodegi noyaga mana e pinje maoko. Nwatemo gi mwayudo ni koro sani wabende wan gi meko. Kik chunye lo. Otiye kaka otiyo. Kotiyo maber odhi yudo duoko. Pek mage kata midhiero ma in iwuon kaka japur isekale chakre ni chak pidho mariewa kata omuogo. Gik mane wayudo, shida mane wayudo matindo tindo. Chon kane ipidho kata omuogo kaka koro wapidho ma wantie ni, tiyudo ka dhok biro kata jamni biro moketho te. Ji bende biro makunyo madhigo. To gi sani dhano luoro gir ng'ato. Kech piny osedoko made. Chon chane ng'ato wacho kata kikwa ng'ato kikodesa puodho kata lis puodho mipidhe. To weyi kisepitho to ok nondikre piny. Kowacho ni mago meke. Onge kuma dang' itere mago mage. Magi e mariewa kata omuogo kata cassava ma bende wayudo e puodho odiochieng' ma kawuono. To mae ne kidieny ma iluongo ni hybrid. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wanasom ote to wanapang safari. To nikech an be mariewa kosemiya kama. Bing'eni ang'eni nitie ng'at ma samoro osego kwan gi nyorungi ne moro majand lum moro mikete chai. An be adhi yiero nadwa timo ang'o to gima ng'eyo chai to nitie oseikore. Adwa ni adhi abwo aketa achiel e bwo jiko ka ng'ahero to bang' ne losnago machiel gi otungu mar lum. Nyakwa Ramogi ajua. Okiwe mondo an be adhi abil gini kaeto warom juma manyien lungani ya lori nyaka black. Oriti masani. Charles, wadhi wamadh chai.